Nairobi, nengo petrol pod ochunge siling 182 e lita achiel, e kinde ma lita achiel mar diesel to iuso e nengo mar siling 177 gi otonglo 20. Magi timore kinde ma ng'ur ne owuok e gimomiyo piny owacho ne okonywando moko kuom kembe ma pacho kae e chenro mar kelo mauta, kendo miyo kembe adek mawuok e pinje ma oko. Kembe adek mane oyudo rak mar kelo mauta e pacho kae gin Gulf Energy Limited, Oryx Energies Limited kod Galana Oil. E winjruok makamano, Gulf Energy ne onego kel metric tons 200,000 mag diesel kod metric tons 80,000 mag mauta mar ndeke. Oryx Energies ne dhi kelo metric tons 180 mag diesel kuom thuolo mar dweche 9 mabiro. Galana Oil ne dhi kelo metric tons 180 mag diesel kuom thuolo mar dweche 9 mabiro. Gulf Oil bende ne omi ting' mar kelo metric tons 350 mag petrol kuom thuolo mar dweche 9 mabiro. Kopogore gi duoko piny nengo mauta, siling ma pacho kae bende medo mana bedo mawethweth ka ipimo kod $1 mar piny Amerka e kinde mane piny Kenya ochuo kok gi kwe ogirimiti makamano. Kaluwore gi ler mar bengi maduong' ma pacho kae, $1 romre kod siling 142 ka ipimo kod siling 138 e kinde mane piny Kenya oketo koke ogirimiti kod piny Saudi Arabia. Penjo maduong' en ni ogirimiti makamae dhi kelo konyruok ne jopiny karang'o. Dibed ni mae en singo machielo mar piny owacho mar Kenya Kwanza ma ok dhi chopo kare kose. Kata odoko ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne osingo ne oganda jo Kenya ni nengo mauta biro dok piny kaluwore kod ogirimiti mane piny Kenya oketi koke kod pinje mag Arabia. Chenro makamano pok ochopo kare dwe achiel bang' chuoko gune ogirimiti makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jokanyo mag kamiti mar od bura marango weche mag thieth oseo jatend migao mar thieth Susan Nakumicha kuom rem mageng'o mibadhi mokwako migao no chakre mano mar duol machwalo yedhe pachoka KEMSA nyaka okumba mar thieth mano mar NHIF. E romo mano kelo kanyakla jod burago mag kamiti mar thieth, jatend migao mar thieth kod jotelo mago mag KEMSA liet no wuok e wi gima omiyo Nakumicha ne omedo lemo jatatije mar KEMSA Laktar Andrew Mulwa e lemo mamalo kamibadhi mar nede mane omiyo Kenya owito moktine siling milion 60 to pod miene. Judith Omondi no yuoro e romo no kendo kolono mathoth. Ne en twak mar yuaya to ayuaye magawa moro e boma ma Nairobi e kinde romo mane okelo kanyakla jokanyo mar komiti mar od bura ma ochung' ne weche thieth e pachoka, jatend migao mar thieth ka achiel kod jotelo mag duol makeyo gige thieth e pachoka KEMSA. Chair, I can defend this document. Jod burago oseyo jatend migao mar thieth Susan Nakumicha kuom rem kedo kod joge manyayo mibadhi e sekta mar thieth e sirkal mamalo. We have allowed you to handle your people. You have not been able to handle them. They won't cheat us the way they have been lying to you. Waziri, wake up. People are taking you for granted. People are taking you for a line. Those things and those people who are actually orchestrating those things are sitting with you on the table. So you need to be firm enough to be able to pick it out and do not hesitate. You have the support of this committee to fire them so that we can have a better working system for the people of Kenya. Magi weche mane otuch kaluore kod rak mane piny Kenya owito mar nyiewo nede mag suna mane isiro kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Global Fund. Oragni ne omiyo jagoro ma ongirore migao mar thieth Josephine Mburu owito tije mane en jatatije mar KEMSA Terry Ramadhani kaachiel kod jakom mar KEMSA bende. Komiti ni kata kamano odiochieng' ma kawuono oyudo maling'ling ni jal mane omed lemo mar bedo jatatije mar KEMSA Dr. Andrew Mulwa bang' thich oko Terry Ramadhani emane ogolo chik mondo mi lok dwaro mar nede gino mane omiyo Global Fund orucho oko winjruok margi kod migao mar thieth e nyiewo nede. Mae ma omiyo giseyo Nakumicha kuom bedo ni ok ong'eyo ode maber kendo ok onyal yango kudni matowo ring'o kata bed ni en jatelo. Donors are very specific in what they want, and we altered this and lost. We just didn't lose money. We are also losing our integrity as a nation. We are also going to lose life if this goes beyond when the promotion starts. We are here
discussing this as a result of some of the things that happened in the ministry under the watch of Dr. Mulwa. Jatend migao mar thieth korka kore ne ogo bade piny ewi weche maluoro jatatije ma kojolo mar KEMSA Dr. Andrew Mulwa kendo kwayo mondo migi tii kanyakla kod kamiti no e reso sekta mar thieth ma pacho ka. Is this a Ministry of Health problem? Chair, it is not. It is a societal problem where we are at as a country. Unfortunately, I'm sitting at the helm of the ministry that touches on the lives of each and every Kenyan. So our issues are out here. But to me, I see this as an opportunity to improve on our systems. Bende penjo ne owuok gima omiyo jotelo mag okumba mar thieth mane ogwel mondo miyo chopi ne ok oyuoro e romono. NHIF osebedo kod weche moko mamienogi gino mane omiyo jatend migao mar thieth Susan Nakumicha okwayo moko kuom jotelo mag okumba no mondo bed thenge e kinde ma pod itimo nonro ewi mibadhi ma okwako NHIF. They don't deserve any other chance. We should not even see them tomorrow. Jatend migao mar thieth Susan Nakumicha ne odok kor jokanyo mag okumba mar thieth mar NHIF. Kata kamano, kamiti mar od bura mar thieth oramo ni ngang' odiochieng' makiny nyaka girom kod board mar okumba mar thieth mar NHIF mondo migi twag ewi mibadhi ma osebedo kokwako okumba no. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom gajang pek mar ngima osekelo chandruoge mopogore opogore ne jo ohala kod jo piny kaluwore kod medruok mar nengo mwandu moloyo to mago mochuno kaka mogo. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth bang' twak kod moko kuom jo ohala kod jodak mawuok Obunga e kaunti ma Kisumu ewi kaka nengo mano mar ngima tiroge. Waunjana. E boma ma Kisumu, walimo moko kuom jodak kaachiel kod jo ohala ma Obunga mayuago midhiero magikaloe kalure kod bech mwandu mamedo idho pacho kae chakre ne tend piny manyien kaw loch. Johan Duka Celestine kod Nevi kaachiel kod nyawadgi matiyo e pong' Karen wacho ni geno koro oselale ohala ni mar bei mag mwandu magiuso medore piny maru kendo kamae kaka gilero pogruok e nengo ngima sani kipimo kod iga mokalo. Gi pesa mana werogo chon gi sani opogore nikech skari beche omedore ogore almost double 25 kg na wawaro gimoro 3000 4000 sani en gimoro 6000. Chon kono waro mogo 2 kg no wauso 100 mane wauso matek ne 120 sani wauso 240 mama no dhi twice gimoro moro medre kata tissue no wauso at 15 sani wauso at 30 even kibrit mana kaka domed kibrit maonge ne wawaro duma siling 2700 to kochakore iga ni wawaro duma siling 6800. Kata mana jonyiewo bende ok odong' chien e mboro ywak ewi bech mwandu magitiyo godo. Salad chon nanyo higa mokalo nanyo salad lita achiel 150 sani nanyo salad 250 kora kiande koro mal budget idwa kalni ka koro sani manyiewe salad at 250 which means that the salad ni at 350. Don cha pampa nanyo nyaka siling 15 sani kidhi dukira ni inyewe pampa achiel siling 40 maingo wa miwa kama na lewni moti maboso godo nyithindo. Mage moko kuom midhiero machandruok mar nengo ngima moidho kelo ne japiny ahinya to mawuok e kar dak mayuto ji ni piny ka bende kata nyithindo bende ok ong'won negi. Chon no uso one bill at odiochieng' achiel but sani nya uso one bill kata 1 week. Adhi loro duka nwach omedre to joma nyiepo be onge nwach pesa be onge. Kidhi wero kawuono oidho gi 100 ka kinyidhi kendo medre gi 100 ivo Odiochieng' kodiochieng' nanyalo garego gunde 3 sani arego kata guni achiel. Chuno ng'ato ni biro kaw nus mar gorogoro. Koro oinya to inyo nyaka kastembe ga bende. Mogo mok nyathi man wanyiewo choncho sani ok wanyalo nyiewo sani mwarego matisni wachuno godo nyathi ting'eno ok manto ber gi ngima mar nyathi nikech maisha motimore ade moridore ni. Ere kaka johala kod jodak rakore kod ngima e kinde ni mar neno ni giruyo piny. Sani kori manage gi pesa ni matin no kori uso gima nyalo dhi. Ok inyalo waro stock magimo kibe uso. Sani anya uso mana mogo manyalo uso sani. Skari mana matindo.
Kani waro kata gik moko kaka sabunde mago sani dhi bedo e stock kaka e duka mar demand gi ni low. Koro chuna kawo nyako oduma rego auso negi nyaka mogo moseregi chuth. Achako pimo siling 50 kata tin to bora ni ng'ato dhi kode oyudo gimo chamo. Chuno ni samoro kata kirudo gorogoro achiel ichiemo dichiel nikech samoro in gi nyithindo 5 ok inyal kata chamo oduma gorogoro achiel no diriyo ichame dichiel mondo kore romi gi nyithindo. Koro sukari to koro kanyalo wacho nikech akia higni mana we madhe sukari koluwore gi nengo mar sukari. Mae kwayo magiketo e nyim piny owacho. Nowacho maber ni kodonje telo after 100 days to dhi duoko ngima piny. To nyaka nodonje telo joturwa ngima ni omedra meda sani. Wayuak sirikal winjwa. Wagomo kata ni kara ne ouru oduogi nikech at least kara ouru kacha ne ber no yudo mogo gi 100 shillings. To sani to koro dhi nyaka 240. Ngima oingo wa sani kendo oingo wa matek kabisa. Kamora moro kata korko oduma mawueni kende oidho nwa kamora mora. Mane kwayo ma an go ni oduok nwa ngima piny. E seche ma oganda koro keto wangi od bura mamalo mar neno ka jo od bura dhi kalo kata kwedo paro mar chik mar omenda mar higa 2023-24 keto chiemo e mesa koro en mana lweny ne oganda mathoth ka bende ywak nitiere ni mondo piny owacho oyie winj kendo ket dwaro mar jopiny nyime kapok gimedo osigo mapek ne jogo ma oseul kaka negisingo e sach manyo ombulu. Kata odoko ni jatend piny pod ochung' kar tiende ni nengo ngima osechako dok piny. Jopiny to pod oramo kawacho ni pok gineno lokruok moro amora. Mae miyo penjo pod nitie ni obiro timore karang'o. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Obunga, Kisumu County. Kopogore gi mano nonro ewi sukari mane olal e boma ma Thika chalo ma ogore Luanda e seche mabende gunde maloyo 20,000 mago mag sukari manigi kwiri nyalo bedo ni nitiere dukni. Magino yango dichieng' manyoro e sama apisas mag KEBS nochopo mbele kamiti mano mar od bura mar ohala mar duoko penjo ewi mibadhi mar sukari. Jod bura go dwaro mondo apisas mag KEBS, KRA kod DCI ochope nyimgi juma manyiena. This game started from far and the whole saga seems to be having a lot of circles. Paragraph 1, 2 and 3 are the same. There is something that more than meets the eye here. Playing cool. Maybe you fear being chased away because the person who has the mandate to chase you or bring you back is the minister. We are not going to play games for your survival on Kenyan life. We are talking of sugar which is contaminated bad in our stomachs. We have visited a total of 300 outlets to date and seized a total of 52 metric tons of suspected substandard sugar. The team has been looking out for sugar without valid standardization mark, poorly packaged sugars, sugar packed in packages without indicating the manufacture and expiry date. The inspectors are going further and asking the procurement details of the sugar being offered for sale. Kopogore gi manya kwaram ga jwangre roge makedo ne ratich jofuambo kod ute fuambo e pacho kainde wuok oko mar kwedo piny owacho kuom donjore tije fuambo kendo siayo jotije ne ewi jofuambo kokalo e Kenya Media Sector Working Group. Giwacho ni gichano donjo ne moko kuom jotelogo e doho ka giwacho ni ok giwinjore bedo e apise mabende gitwe. Jelieta gi mathoth. Jatend riwruog jochung weche Zubeida Kananu onyiso jatend piny William Ruto mondo owuog oko okwer jogo matiyo e piny owacho mare mondo omi jofuambo kod ute fuambo luor margi e sama gitimo tijegi. Komedo ni jofuambo luwo chike matayogi. Journalists are guided by the commitment to truth and pinned by an ethical code enshrined in the laws of Kenya. We urge those aggrieved by the media to seek redress through the Media Complaints Commission established under the Media Council Act and where necessary. Kowuoyo e twak mane Kenya Media Sector Working Group luongo kaluwore kod weche moko kuom jotelo mag piny owacho madonjo ne ute fuambo moko pachoka. Gikwayo mondo joma nigi ng'ur ewi tij fuambo olu okang' makare mar chwalo ng'ur margi mopogore kod buogo jofuambo. We also call on President William Ruto to issue and firm assurance that they will not be allowed to seek shelter by trying to silence the media,
that exposes their misdeeds. We are also calling on the international community to intervene and protect media freedom. Jatend riwruog jofwambo Kenya Union of Journalists Eric Oduor owacho ni jofwambo timo mana tijegi mar luwo maber kod maricho matimore e piny owacho ma ok owinjo okawgi marach, komedo ni piny owacho nyaka wach gima gisetimo mar kedo gi mibadhi modhuro. Commitments are to serve Kenyans, to ensure that we tell Kenyans the truth and we hold those in power to account with or without any fear. However, reject the invitation to mud wrestling and only insist that those responsible for corruption incidents reported action must be taken against them. Gimedo ni wach mar buogo jofwambo medore e piny owacho mar Kenya Kwanza ka gidwaro mondo piny owacho okaw okang' ne jogo mosebedo ka buogo jofwambo. Ndio sababu tunamuomba rais aweze kusimama na ambie wa Kenya hadharani na ulimwengu mzima kwamba matamshi ambayo wanayaweka pale endapo ndio msimamo wa serikali, kwa sababu inashusha hadhi ya Kenya na ni kitu ambacho kinastahili kusitishwa mara hii wakati huu. Tunaomba kwanza na pia kwa serikali pia tueleze ya kwamba uchunguzi dhidi ya wale watu waliokuwa wanavamia waandishi wa habari wakati walikuwa na maandamano, uchunguzi umefika wapi na hatua gani imechukuliwa. Kamano bende, gibiro chung kod jafwambo moramora ma piny owacho otero e doho tekni otimo tijene koluwo chike mag fwambo. Ka bende, gin bende gidhi donjone apisa moko mag piny owacho magiwacho ni okoromo kod apise magimako. Be there to defend any journalist will be taken to court by any politician. So we already have very comprehensive systems that we are using to protect journalists either in court or outside court. So don't be intimidated. So long as you remain a professional and you do a professional job, we will defend you. We already have a court process that will start anytime today, so that some people in Kenya Kwanza government can be declared unfit to hold a public office. Osiep e kind piny owacho kod ute fwambo oken mano mayom ga piny ngima. Kata kamano, kwayo migolo kod jofwambo en mar chiwo luor ne tijegi mar miyo jopiny sigana ewi gigo matimore e piny owacho gibed mabeyo kata maricho. Jailieta, Ramogi TV. Nyakoro mgajwa gisigana mabendo losnwa kanya kwa jafwambo marwa Jailieta bende makilo wegiko mar weche manyien okinyi makawuono dakika 31 tok saa 12 mar okinyi. Chenro podi elach gisana dhi bedo kaka oyo matin mabiro en nonro mar gazet mabende dhi ta kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Kete mani Ramogi TV. Nyakoro mgajwanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon. Nafwenyo ni mai gima hero timo, mai gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar poko pogore nyakoro mgajwanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV.
Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanya kaji nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Nyakora moge jwango ya ore kino machiegni mantiere kar kae. Nonro mag gazet chako sani okinyi makon tarik 21 dwe mar auchiel higa mar 2023. Ichiewo machalo nade, wadwa chiewo makare. Wasechopo kar ka. Sharon jawacho ni kochopo sani to koro wadhi mana ka gima wariyo. Wantiere kar kare ne ochiewo nyaka sani koro seche ng'eny kendo seche thoth. Ichiewo machalo kama intie. Ponono iluwogi ka intiere e odi kanyo pok iwuok idhi e tich. Ipenjo ni dhi neno ka intiere kar kanye. Tudri kod achiel kachiel e mbui no mano mar Citizen Digital, yudo achiel kachiel e YouTube mar Ramogi TV, kama ikono wakacha ni luwo gazet ka intiere kar kanyo. Gazet ariyo madongo pachoka mar Daily Nation kod mano mar The Standard wadako kane mane ma usore odiochieng' ma kawuono. Intie Kisumu, gazet mane mani Kisumu odiochieng' ma kawuono. Ka isenyiewe kono wage odiochieng' ma kawuono ne mane mantiere kar kanyo ma bende iseneno kar kanyo. To mondo mi magi ochop kare, nitie weche mopogore kanyo kora moge jwang'. Iwacho ka ni nitiere wechego mag pek mar ngima, omiye pek e gazet mar Daily Nation. Pek mar ngima ochiw kar kanyo gi weche mag mibadhi kaachiel koda ka weche mag tuoche kaka nyalo bedo kacha ni kedo kod tuoche mopogore opogore. Mano nitie ka e gazet mar Daily Nation. Gazet mar The Standard bende nitiere gi sigana ma opogore opogore mantiere kar ka, ma bende ka ng'irango ang' yudane kar kanyo wechego mag osuru ma bende igeno kanyo ni idhi chak chokare dwe manyien. Mano gi sirikal mar Kenya Kwanza kaachiel koda ka weche mag mibadhi mago mag KEMSA mantiere kar kae. Weche mag tuke nitiere toke ka makore wacho kanyo ni Bukayo Saka, mano jatugo ma Arsenal matugo ne piny mar Ingereza, bende noloyo hat-trick mare. Sani koro chalo nade, oliet piny Ingereza kocha. Piny Kenya ka to gidhi nade. Piny Kenya bende koro donjo e kind pinje mamoko makoro bende loso, iwacho ni mwandu mopogore opogore mago mowuok e bwo lowo. Iwacho ni gin kata gi 3T minerals. Tiende nang'o? Miye peke ite mar 6 kod mano mar 7 gazet mar The Standard. Arwaki ni machiegni. Gazet mar Daily Nation ema wachako godo to odiochieng' ma kawuono nitiere kaka kod
jafwambo mano mar Daily Nation mabende wan go kawuono wadhi bedo kanyo ka watu akod odiochieng' makono kokono wani gazet ma Daily Nation kod The Standard to gidhi nade odiochieng' makawuono ma en jafwambo Daniel Ogeta oyawre kendo machiegni yawre nyachal nade maber ichiwo nade chiwo maber manai amba chiwo makare kawuono kontiere kodi ka en moro mar bedo kodi Ramogi TV odiochieng' makawuono kantie gik mathoth ahinya mabende wada bedo kae kawanono wacho ni gazet mar Daily Nation mokwongo wanya mana nene kar kae mondo mi wayude ane achiel kachiel maya e gazet makawuono iwacho ni gazet ni siling 60 Kenya kata en siling 1,700 ka en e piny ma Tanzania 2,700 ka en Uganda gazet ni ka ji osenyewe koso nitie piny machalo miuse pinja ng'eny lakini mana kaka wachno kendo mane bei koro kawuono gazet ni kinene kar kae sigana mokwongo Ruto MPs still show in house nitie mathoth wacho ni oporo dhi mbele kata ka nego yudo chieng' manyoro kata kamano mane momi pek e wiye kanyo kato piny ka nitie wechego mago miwacho kanyo ni a country of poor people kono gimomiyo sigana mokete ite mokwongo kar ka weche mag thieth nitie kata mago mag sickle cell wechego mag KEMSA mantiere bathe kanyo wanya mana ng'iyo piny kae bende iwacho ni ite mokwongo ni nitiere gik mathoth ahinya bende mantiere kar kanyo mano konyo bedo kanyo ka warango ya country of poor people jok modhier e piny Kenya counties mopogore opogore gin mage ondike kar kanyo wacho ni confusion bende sikunde nitiere kar kanyo kae to bende wadaranga ite mokwongo ni temondi kae to bende wabonena ne gik ma timore iye kanyo mana piny mogik mano gazet mano mar Daily Nation iwacho kanyo ni my family survives on 1 meal a day mano bende sigana mantiere kar kanyo ma Daniel Ogeta ni mane ndiko e ite mar 6 ite mokwongo ni en ang'o mantiere kama miyo gazet ma Daily Nation nego bende usore sigana mane ma uso gazet kawuono kineno gazet ni wi malo kamano wan gi story mang'eny ng'eny kanyo lakini nitie ariyo momi pek kipkete kama eno kama yo ket maduong' to piny ne ka kinyo space momi kendo duong' lakini mokete ni bold no mane ma uso gazet nikech mano is the main story lakini nitie mabende kinyo kendo in terms of prominence momi space space modogo ma piny ni ng'eny ngiso ni dier ng'eny mane maduong' mogik mabende nyalo miyo sigana moro gik matimore e od bura mamalo kanyo wacho ni MPs still show ni endo kete mana wiye kache weche mag finance bill ni bende do ma porono jomoko neno ko medo suru to dhi medo kech kod dhier ne jopiny moko yes kinyo ko mano ni duong' lakini momi koro opogne gi space koro king'iye in terms of graphic ko oketo omie bold to bold ngiso ni obo pek kech gik miwacho kanyago gidi affect ngima ji in the long run chakre tarik achiel juma biro to gazet mar Daily Nation miuso Nairobi kani chalo gi miuso Kisumu kawuono gi king'iyo kona mar gazet no kona matung' kon nitie stam ko kanyo mano malo kae wang'iyane ka entiere e ikopi ni bende wadhi malo kendo wang'iyane mana malo mogik kabisa nyakora mogi jogi bede kod ng'eyo ni ento chalo ga nade kinde ma entiere kar ka ponono onge gazet machielo ma koniero aneno gi kar kacha cha aneno kaza to nitie star madhi 6 mango ni nigi star 1 to neno ka gichal kawuono but seche moko idoka ka miuso Kisumu opogore gi miuso Nairobi gi miuso Mombasa gi miuso Nyanza gi Eldoret yes pogruok ni biro biro ni king'iyo gazet iluongo ni gima ni machiegni kodi inya omiyo ok dang' ng'is gama nitie Kisumu gima nitie Nairobi ok body date omiyo kiketo gazet iketo ni gima ni Kisumu cha en ang'o muda ng'eyo to kech wan gi jofwambo kura bende gin ma giketo stories go kido ka gima pek mantie Kisumu no iwacho Kisumu mane mi prominence gazet ma Kisumu ka en Nairobi ka kinyo gazet Nairobi nitie gima in Nairobi ka idi kabisa mopogore ng'ama diyo ng'ama ni Mombasa omiyo ka nitie ga pogruok kamano lakini gitegin ga gimoro achiel mano kinde magitie kar kanyo kora mag jwangi bedo kod ng'eyo koro sani ng'eyo gimomiyo nitie gazet mano ma iuso Nairobi tintie miuso Kisumu sana gi piny chieng' mar results wuok kineno ka nitie mopogore Kisumu Kisii gima kamano mako results mag school koso mag piny mag school doka nitie ng'amoyombo Kisumu ng'amoyombo Nairobi ng'amoyombo Central Mombasa kamano koro county kaka nyalo bedo ni yudo mare koso region mantiere ni region koro wan gi Nyanza edition luongi ni editions ni zurum kwacha koro nitie Nyanza edition Western edition
Rift Valley Edition, Nairobi Edition, Mountain Edition to Coast Edition. Koro mager idwa against stars go. Akoro star ka na chiel to meda kalure gi edition. Yes. Ya ngano waro gi edition ni nyakoro mo gejwang yude kar kanyo ni to koro dhi yo machalo nade. Sigana mantiere ye kanyo koro mo gejwang dhi yudo kanyo weche mag finance bill gi weche motimore do chieng' manyoro e od bura omiye peka te ite marabiriyo kochopo kanya warange nyakoro mo gejwang kaka sani bende wadani waranga ne sigana machielo kama bende obiro machiegni ahinya kod oganda wadani ang wadonje gazet ma iye kar ka mondo miyang wayude ne sigana mamoko gi gin mage kiwacho ni nyaka sani nyakwara mo gejwang nitiere paro ma opogore mantiere kar ka ahinya mago ma jatend piny Kenya bende koro wacho e ite mar ariyo kar kae. E ite mar ariyo koro wacho kanyo ni Ruto accuses development financiers mano e weche go mag akweda. Wacho ni magi jok moko monego bed ni konyo e gedo kata chwalo omenda e weche gi mag gedo mopogore mano kantiere kanyo e ite mar ariyo. Wacho ni magi gino momi pek ma bende koloso duchi makauno kane oyao ayanga romo no mano mar piny mangima mabende ni kelo kanyakla jogo mane sector no mar teko kata mano mar energy gini majeja kasani jatend piny Kenya ka loso weche gi kano timo gi kacha KICC odiochieng' manyoro tiende nango ne jok monego beni chwalo omenda to samoro wacho ni niga kweda en akweda machalo ni eno ka jatend piny wacho ni nitie akweda ma wacho ni matiende ni joma holo ji pesa gi ka gin countries mantie global south gimiyo gi interest mang'eny. Basically wacho ni global south gin rido ka risk ng'eny. Omi koro ka imiyo gi loan, imiyo gi risk mani malo. Mae makoro wacho ni mayok ber. Maya kwede ma Ruto kudwa. Kamano bende koloso kanyo koro mo jomago weche go magola kotenore kod weche gi bende motenore kod bero pinje mantiere mano wacho kanyo ni global south mano to tiende nango karanjo kata ne nyenyo kata interest mane wigego ino kata ka imedo gi kinde ka kinde. Tuono mara sickle cell bende koro ntiere kar kanyo ma bende olose kar kae odani waranga ne kaka inyalo tiek gi kae neno kar kanyo nitie sigana mano ma okete gazet mar Daily Nation ka ntiere kar kanyo wacho ni koro ministry advises couple mondo mi otim nade mondo mi obi odhie pim mano ka gida yudo nyithindo tuoni mar sickle cell ma bende wacho ni thoro yudo counties mantiere alwora mar Nam Lolwe mago kirango counties mantiere Nyanza mantiere Western yudo gi kadho wadh Nam Chumbi bende yudo ka gintiere kinde malach ahinya. Yudo gi kanyo koro mo gejwang e ite ni mar adek ka e ite mar adek kanyo bende nitie weche gi mopogore mantiere kar kanyo ka ngineno gi kar kanyo koro mo gejwang weche gi mag pim e alwora mag Nyanza ang bed kanyo kod ng'eyo ni gidhi kacha e yo machalo nade. Koro kar kae mantie weche go mago mag bombe ite mar 4 kod ite mar 5 kanyo kamano kete wacho ni dhier mantiere bombe wacho ni koro obiro medore yo machalo nade ageni kanyo angwa yudo thuolo mar neno kama chielo bende ka wantiere kae gazet ma kawuono wacho ni en a country of poor people. Koro jok ma odhier gi nitie jogo ma kaluwore gi graphics mano kete ite mokwongo kar kae dan nitie mano minya bedo kanyo ka ineno nitiere West Pokot nitiere mano ma Turkana gibiro kache yore ma opogore to mae sigana no mondiki na jogo monindo mane e park wacho ni sani gigo monego bene gitimo gin mane ngani Nairobi ka kineno ka jonindo kama ok ni gin maber paro ng'eny paro thoth omi ng'ato nyamo to odhi oywe tie yien moro ema mayindiro kan gin gi chandruok moro iyudo ka joma the poor magi jomodhier wacho ni KNBS wacho ni king'iyo malo kanyo pej mokwongo wacho ni kuom ji 13 iyudo ka ji 5 gin jomodhier mano kaluwore gi report manotim higa 2021 to kendo macho ni mano en medruok mathoth mar atamalo 20.7 ma king'iyo page 4 koro at least 5 in every submission ni kuom ji 13 kochok 1 2 3 4 nyaka 13 ji 5 kuom odhier my report masani ma very latest ma kendo nitie list mar bombe go king'iyo bombe ma ji ne matek ahinya kiwacho ni hardcore magi joma tek kabisa jok mani kama tek mano kirango chal mar ngima gi jogo madhier bende koro mako iyudo ka jogi iwacho ni piny kanyo ndiki ni a person ma ok nyal tiyo gi siling 3,000
gi 400 gi 30 iyudo ka en 3,947 shillings in a month. Ng'ano nie hardcore. Ng'ano ni ngima matek kabisa. Iyudo ka e list no iyudo ka Migori nitie piny kanyo. Migori nigi ji 1,162,000. To iyudo ka kuom jogi te iyudo ka ji 66,000 ni matek zaidi. To king'iyo pogruok kind 2019 gi 2021 iyudo ka ma en medruok mar 22.7. Mane kaunti ma Migori kende. Kaunti ma Migori kende. Mano ka koro wacho Kaluo kende. Ng'eni koro chomo koro idok dala. To mano Kaluo ni matek kabisa kech Migori ni kanyo. Kata mano nitie joma ni malo kanyo. Iyudo ka nitie Samburu, Bungoma, Nandi, Kitui, West Pokot ni kanyo. Wajir, Mandera, Kakamega ni malo kanyo. Iyudo ka jogo te ni matek. Koro king'iyo distribution makelo percentage na iyudo ka 45%. Manyi nyingse ni machiegni kuom nus mar joma nitie kuro ni matek kabisa. To nitie kama chalo bende madanyo bedo ni bogo ganda nyangina ng'wadhi weche mamoko mantiere karkae. To kata kirango Nandi County, ma county mantiere ho mar Okak. Kendo kama ntiere kacha Rift Valley, igeno ni kacha onego bed ni kacha chiemo bedo ka wuoke. To kanyo bende miro ka ntiere kit medruok kata growth moneno kanyo e kind iga mano mar 2019 kod mano mar 2021 medruok ne kacha romo 88.9. En medruok manyalo pimo koda en ang'o manyalo bedo kanyo ni ponono osebedo kanyo ka timore nikech bende nyalo neno kwan maga oganda mantiere county no mano manandi maromo kacha 910. King'iyo adier mar piny en ni ngima tek kendo pesa lal. To pesa lal na jite. Koro king'iyo the population rate man kanyo iyudo ka ni mal en around 9-10. King'iyo against the distribution mar joma ni matek omiyo iyudo ka bende en risk nikech iyudo ka Nandi is highly populated. Koro ji ni matek kuro. Koro Gika machelo bende mantiere kata gi counties gima machelo mapono nyalo miyo Nandi bedo e list ni. King'iyo sana en wach pesa then iyudo ka Nandi is known for farming. Jogo gin jopur. Lakini sani gigo tek ne jite. Ma ji pok obet kama ni koro to wan gi thuolo ni relief. Ma pod ngima koro is tough across. Yes. Bende kai dhi mbele kanyo iyudo ka report ni iwacho ni my report mogol machiegni sani kabisa like my latest report. To malit kabisa en ni e bombe madongo gi iyudo ka ji ya Kaluo mondo tie bombe dongo lakini bombe go koro ji ni matek zaidi. Emi wacho ni koro magi bombe man kata counties mantiere gi jomodhier mang'eny modhuro ka en kanyo Nairobi ni kache thuolo mar Kameja kan tie na thuolo mar adek. Ng'eni kia dala nyaka Kameja kai kalo counties mang'eny koro rate kech dala kidhi kiwuok ng'eni itiyo Nairobi in gi pesa. Lakini kwa Nairobi bende wan matek zaidi. Gi kwan oganda maluwore gi kwan mano chiw kacha higa mar 2021 kwan jogo mantie county ma Nairobi kende romo kacha 4.6 mano keneno kar kanyo ka county ma Nakuru ema bende koro ni malo en namba 1 kuom county ma bende nigi jok modhier mathoth ahinya mantiere kar kanyo ka koro konyo 1 in every 17 Kenyans ni kata gi ene dhier makende. Aya, nakura moge juang oganda ntiere kar kanyo kiwinjo kanyo ni 2.9 mago mag jo Kenya nitiere kacha giluongo ni extreme poverty. Tiende nang'o ka ntiere kar kacha some ite mar 4 kod ite no mano mar 5. Sigana machelo madhi kar kae nitiere kapok wadhi weche go mag finance bill mabeda ng'warango kar kacha nitiere sigana madano rangi e ite mar 6. E ite mar 6 kae nitiere sigana mabende Daniel nindike kendo ma sigana miwacho kanyo ni weche gi podi madhi nyime kod pek mar ngima moganda kale. Wacho ni sigana machalo kamae onge ite mar 2 onge ite mar 3 entiere ite mar 6. Ite mokwongo gi duto iwacho ni kae kama ntiere thor wach mana kaka unaneno karka weche mongi pek e gazet gintiere kar kae. Koro sigana ni e kinde mane ntiere kar kae nene sigana mar miyo miluongo ni Maximila Luhavini inyalo mana konowa in kaka nindike kendo thuolo momiye
entiere mana nus, entiere nus mar page. Iwacho ni koro kae un achiel kuom jogo mano uso. Un jok ma uso gazet kawuono. Piny kanyo gite mokwongo bende ondike kacha. Wacho ni kao ni uso gazet. Sigandi uso gazet. Miwane sigana ni kaka ne iluwe mochopo sani kore gazet ka. Koro e boma ka wan gi iluongo ni informal settlements. Iyudo ka ma gidak lakini ok gidak maber ahinya to gin e boma ok ema jaka. Koro ka piny tek kamae ema ne wabet abeta kamoro ka ne wawuotho to aparo ni ka koro amtek koda kamae. Nyabed ni koro ng'ama onge tich to koro otego mondo brom nade. Ema aparo sabani ni koro adhi e Mukuru kae. Koro mai nyako ma odak Mukuru en jigni 30. Koro napenjo ni miya na kadhi ni kanyo kidhier nyaka ipenjo monge kanyo ni un maber ngisa wan to warach lakini ok rach ahinya ndiye ng'ama rach zaidi to ngisa nyako ni to ko ngisa gota dhi apenje ko nyalo sokodwa to ko yire ngisa an koro akala ndo sokoda mono kora bebe kodi chakre gokinyi nyaka odhiambo mabet kanyo chakre sareyo nyaka sareyo mano 12 hours of the day ma chieng' mana dhi kanyo no ne poko chiemo for odiochieng' ariyo. Ma dinawe biro ok dino chiemo nyaka odiochieng' maradek. To ipano chamo alot gi kuon, mane meal maber to rice. Ma chieng' mana dhi mogik no kan pok adhi the 2 days man pok adhi go. Doka ne chamo mchele ma okete pi oboke idongo ni boiled. Kamano. To osebet gi mchele no for 2 days ma kech omanyo tich onge tich. En gi nyathi ma ja 2 months. Nyathine matin. Nikech ka wiwacho sigana ne en gi nyithindo ang'wen. Nyithindo ang'wen. Ko nyathi mogik ne dweche ariyo. Dweche ariyo. Koro nokendo wacho ni 10 years ago around 2013 2012. Ki nyathi modong' nje 2012. To gisebet gi issues ma jaode gi yware godo. Koro kane gipogre to odok korgi. Around 2019-2020 oduogo jaode obiro to giloso weche. Alafu to kako betie to nyasa gudhi nyathi moro mogikne. Koro ini kama gidake cha ji onge tich Mukuru ka iyudo ka ji wuotho ka dhi manyo tich kech onge tich ma onyategemea kuwuogi to dhi onge office. Koro jaode nowuok man dhi manyo tich kamoro kaka gidhi ga manyono to koduogo nyaka sani. Koro nowe gi nyathi matin no okonya tiyo onge tich chiemo onge. Sani an gi rent arrears mar 4 months. Rent mana siling 2,000 kende. Mukuru pi onge. Mukuru en sanitation ni piny ahinya kabisa is very poor. Koro iyudo ka pi onge Mukuru. Ma bende pi mantie godo nyaka ing'iew. Noyudo ka en gi gowi mar pi, en gi gowi mar maka, ma kata ka otiyo iyudo ka tich matimo mogik en mana luoko lewni. Koluoko law tiwese mana gimoro 150. Kuom pesa ni en gi gowi mang'eny zaidi ma ok onyal konyo. En gi gowi mar jalot, japi, jaot, gimoro stima koro kotiyo godo. Maka bi kotiyo godo mana jirani kotiyo gi maka kodong' oweyo koro ka okawo makano to tedo chiemo. Seche moko tware matek ma jirani ema kendo miyo gi chiemo. Marit nen ni nyaka caretaker ne mamano is the next door neighbor mare. Dire moko no ne oloke out no ngisi ni koro ahin ngara wuogi koth ne chwe. To ong'iyo kaka en ng'ama miyo. To koro temo jogeno ka nyithindo gi kaka to gine kwe ahinya ma oduoko gi out. Koro nyaka sani en matek zaidi. Ma nabet kode 12 hours mondo understand kaka ng'ama onge tich, ng'ama onge chiemo betega. Ma chieng' to no chiemo, gi the next few days ang'e no chiemo kaka noloso kode, lakini pod en matek. Koro en achiel kuom joma onge tich. En wach mit ahinya kabisa. Kendo en adier mano mana ka ikete kar kanyo to nitie kumoro mane ndiko e sigana ka ni mana kaka chuo mamoko bende timo ka gisechopo e boma. Wacho ni giwuok ka gidhi manyo tich. Kendo ndo chopo ma koro chopo ne odhi manyo tich kendo kodhi manyo kako nyalo yuto to ne ok oduogo. Mano ranyisi ma bende biro kinde manok mano bang' piny mangima dhialo odiochieng' wuone. En wuoro mobiro to lal. En longo ni a missing dad. En kata wuode matin ni kia nyaka sani pok onene kech kako onyuole to dhi. Kaka to odhi kapok onyuole. Chama ni ne notiyo ga tije mag ot gi ne ji. Koro ka ng'ato romo around 9 months to konya tiyo to jaode be nosedhi. Koro ne lit kabisa.
Nikech nowuok kaka ji wuok dhi tich to ok oduogo. Ok ogo simu, ok olwas gimoro amora, odhi adhiya moling kar olal kamano. Makata wach ni kopimo ni to ywak. Ma chuni ni iwe ing'iya koch koro lit ne gima dang time onge to time kosetimre no. Koro mana ng'isi ni Nyasaye ong'eyo. Erokamano ahinya kuom sigana miloso e yo makare kendo nyiso kanyo midhiero ma Max Miller Luhavi kale kachiel koda ka nyithinde 4 ma entiere godo kar kanyo. Ang'eni weche thoth Dan made wayud thuolo mar rango kar ka nyokoro mag jwang' some ite mar 7 kanyo weche mag finance bill gi gintiere kar kacha ne gikawo thuolo mar bedo kanyo. Aineno mano bende wach momipe kar kanyo e ite mar 7 mano ka wanene kar ka wacho ni MPs in late night vote. Wacho ni sani bende gima osebedo kata katimore ombulu ono dhi. Aparo oromo kata saa 5. Jogi pod wacho mana yes. Koro nitie kwaya moro mana donjo bunge kacha. Kwaya mana ochako mana wer no. Yes. Ging'ata kuluong kata ja Kenya Kwanza giwera wera yes. Kata no. Kata kamano gigo ma oganda derito mondo mi ogo ombulu kata gigo mopogore kar ka. Gigo mane jatend kweth manoke od bura kata minority leader Opiyo Wandayi geto winjo kendo neno ni gin gik mage madhi bedo kacha. Nowacho ni budget mar trillion 3.6 nitie gik mathoth ahinya monego bed ni lokore. Iwacho kanyo nodwaro mondo lokruok obedie weche mag osuru ma ijuoge weche gi mag modhi. Onyalo bedo nade. Pono ne kin mamoko manitie kacha waneno paro machal kamano bende nochwal kanyo koda jaod bura Malego Usonga Samuel Atandi e kin jotelo mamoko manitie kacha. Nitiere mano chwal koda jaod bura Maseme bende Nyekal ne nitiere kar kanyo kano wacho ni weche mag digital influencers gi bende social media influencers gi bende gigo magitimo mondo mi onega kigole ata malabich moketi. Nitie magin gik mane idwa mondo olok kanyo ka chakre godhiambo nyaka gimoro sogotieno kama nena koro yes no ma iwacho ni isome ipinyi ni ikwe amended ami ikwe deleted to ji wacho no yes koro ka MP ni wacho no kata yes ido kan negi ng'eny kech nitie isomo gin kiyo ni clauses koro nisomo clause to gi debate ng'ato second kamano then gi wacho no yes mano kore e ombulu wacho no ombulu onego bini go electronic lakini wacho ni kane wach kamano ido ka MPs moko wacho ni gionge card gino kendo wacho ni machine gin faulty omi koro ne jido ka jigo ka nego yes no kinde mosakalo gido ka ne electronic ma ido ka ji vote then ingiso ni jikama wacho kama nyoro ne time manual nikech icho ni ne gionge cards go moko ne gin faulty machine faulty nyakoro mogi jwang' angeranga ne kar kanyo mano bende twak mabiro go sani kod okil kama loka Green Odera ikine moseromo kanye sa chiel kendo Dan nitie gik moko madani bende warang kar kae nitie sigana ma bende nitiere kodu kar kanyo jafwambo wadu Ngina Kirori nobedo kacha kod twak kod Martha Karua mano ogai maduong' bura mar NARC Kenya ka nitiere kar kacha e achiel kuom jodito mantiere Azimio gigo maponono kolero kar kanyo owacho kanyo ni Kenya Kwanza onge demokrasia madwarore paro mantiere kar kanyo mano ite mar 8 ka entiere kar kanyo entiere diere kende kar nitie jogo mauso kar kanyo kata kamano ok gichulo uso ma okinyi ma kawuono koro kangwa yudo thuolo mar neno Martha Karua kangwa nene pok wanene sigana no iwinje kendo nene achiel kachiel e wag jowi maru mano mar NTV kachiel koda ka sani entiere ka e gazet montiere wuok kawuono gino mowacho en paro mabende ogolo thuolo machuok kata tok yiero koro wawinjo duonde. Iwacho ni noloso gi Ngina Kirori mano watiyo kode tung kocha Ngina nopenje ni e social media kai Twitter, Facebook gini mane mare ocho kwacho ni Twitter e mare chon nitimo ni dire campaign nitimo lakini koro sani Twitter to timo kende to Facebook to ndiko ng'ato timo ne kichido ka Martha Karua is very vocal ido ka samantino keto gimoro keto pache ido ka wacho ni social justice kendo ngiso Ngina ni kinyo line mgiwo wacho ni I look at the world through a social justice man ko gimo ng'eyo sana social justice ko ido ka any issues matim to nyako comment nyako ndik pache kamano kendo Ngina dogo penje ni chalo reka gima finance bill ni ne Azimio lose to wacho ni she is disappointed actually manolate koso kiduru wacho nango
lit ne kendo en gi buok gi ma kamano be notimore. Wacho ni gima kamano tim kecho ka sani wacho ni MPs sani gin jo luongo ni voting machine. Ok gin gi paro mar japiny. Kendo in mana ni diko kura kayudo kama intie ni sirikal kata ni sirikal. Ma wacho ni mano litanya kabisa ma she's really disappointed ma ok do hero mabit kamano. Kendo odogo penja kendo ni king'iyo ni kadoko ni Azimio ne ok en gima ne Azimio lose kata win, but doka MPs prochiko mag Azimio ne onge. O penje ni ipare ang'o wachni. Wacho ni gik mang'eny otimore kanyo. Wacho ni mokwongo iyudo ka nen speaker noloko pache. No wacho ni U-turn. No wacho ni chieng'no ok dhi go kura machal ni ma MPs moko no wuok. But again kendo wacho ni kendo before that time MPs moko no ndiaka notimre od bura. Obedo suspended. Iyudo ka ng'eny moko no mi suspension abino wacho ni ka speaker nong'eyo ni paro makama biro kendo bibiro goye kura. Nonego bed considerate. Wacho ni odiochienge ariyo kendo romo ng'ato dhi ng'eni ma otimo mistake. 2 days. Ok ni koro mokimiyo days mang'eny mokimiyo weeks. Mano gima okwedo kabisa. Odogo penje kendo ni piparo ni gik mi raise because no fault CBN, no fault the speaker gi National Assembly mang'eny. To peni koro en duoko mage midwaro ma de beni in ditimo. To wacho ni ka en oneno ni sirikal ni ok bed ran maber. Ni undemocratic. Kendo wacho ni kaka last week wacho mana kaka no gol MPs mag Azimio oko wacho ni mano ok ber. Malidine beni speaker en non-partisan. Oko kawo sides. Kech nitie weche makoro dwarore ni koro obet gi rieko moro mana misolo monja. Mane gima owacho marit kabisa. Ni nowacho ni mane ka beda ka speaker tiyo. Lakini chal gima speaker ni gi pache no owuon ok en ng'ama ok obed ediere ka koro wacho tek. Oneno nyako wache. Magi weche manolose yudo ka ng'eny gi mai mana tin ne. No TV kocha no kete mabor kendo king'iye website maro kendo en mabor kendo mai mana tin ne. Nyakoro mo jonga ngisoma ne kacha ite mara aboro kato bendo ranga ne ite adongi ite mo kadek ka gazet ma Daily Nation tangwa rango ite mo kongo mar The Standard kato bendo angwa lora kawuono bena ite mara par karaka kori wacho ni jatatije manyien kata CEO mar KEMSA nong'eyo gigo manotimore telo manomiyo joka oriemb nyamuting'o nyaka Dr. Josephine Mburu mabende ne jagoro mongirore kata PS mano mara migawono mar thieth. Gigo mosebedo kanyo katimore ka wijo gik masani biro wijo kanyo ko wacho nade I changed mosquito nets tender specifications koro wache kanyo manyien makete kama chalo nade dan magi gik ma jofwambo ludo chieng' manyoro ka koro sani bende Angela Okech koro ndike kayo makare ko wacho kanyo ni okere mana kaka ne jatelo mar KEMSA bende koro kono komishino mano mar od bura mochung'ne weche mag thieth. Iyudo ni diere mane CEO masani ni diere mane gigi te timre the scandal mar KEMSA no nen ga gicheo mondo jatelo moro ministry mar health koni ma wacho ni nitie kaka no wacho mondo gino timre lakini e diere kamoro kanyo ne nitie pogruok mar paro to ng'iso jatelo moro no mondo ondikne memo. Wacho ni nitie somehow memo ni kuchopo lakini changes go no bedo made. Kendo yudo ka nen kama tek kabisa ka ni penja mondo explain how gino timre. Mano okete kama tek zaidi lakini sani koro nyako take responsibility. Yomi wacho ni noloko gini yudo ka wacho ni I changed mosquito nets tender says KEMSA boss. Mane kama intiere ka kanyo nyako mo gijwang intiere kanyo kod jok mopogore mano mochung'o nyako jaod bura mandhiwa mano Martin Owino mabende ne achiel kuom jogo mane dayo dhoge kotene kod gigi kanyo daktari Oron Joshua bende nitiere kata jaod bura ma Kisumu Central kanyo kane gidayo dho daktari mano Mulwa mabende ni jatatije mano mara KEMSA kairange kasani kama intiere kar kanyo nyakoro mo gijwang weche githoth kendo warango ite mar 12 kanyo kan tiere weche mamoko ma wacho ni weche mag wacho ni koren confusion nitie sikunde ma nyaka sani pok oyudo capitation kata omenda mantiere wi nyathi ka nyathi matam mar ariyo nwabedo kanyo kwarango ni somo
kata sekta mar somo ne oyudo omenda mathoth ahinya maromo kacha bilion 628.6 e kinde manosom budget mokalo juma mokalo. Gigo mantiere kar kanyo ka ino ka gik makamagi timore en paro mane ka wantiere kar kae mano ite no mar 12 kawacho ni kaluwore gi migawo mar somo omenda go nosegol juma achiel mokalo. En wanya bedo ni timore sikunde. En capitation which nitie mago mag junior secondary school kod mago bende mag sikunde mamoko. Ang'eni ka teka momiye pek ma thoro wach ma bende nitie ka ite mar 12. Iyudo ka gazette no en omiye space maduong' kabisa, prominence, mano pek momiye. Wach school gimoro amora. School ni education is an equalizer. Omiyo weche kata kinyiego soyo no ket nyaka front page. Mago ni weche ma affect ji kabisa. Iyudo ka science nitie confusion. Wacho ni nok benis kuna kosedo lakini poge yudo. Ma health go sani gini matek ma running the school bedo matek kabisa nikech pesa no poko biro. So moko oyudo pesa, moko poko oyudo pesa. King'iyo kanyo yudo ka Kenya this KEPSA chama ndimo wacho ni nitie kono bini yudo 9,000 lakini moko poko yudo. Kendo koro yudo ka yudo ni pesa gipocho pe school kiro joy kendo kama tek zaidi kech yudo ka nyithindo nego somo pesa onge ang'e tino moko inje piny maduong'. Mano kore kama koro jogi ntiere mimi nitie confusion moko yudo moko poko yudo kini ji nego somo te. Mana chiez nade mantiere kanyo kino kanyo picha moger kanyo nyokora mogi jatend migawo mochung' weche mag somo Ezekiel Machogu bende koro ntiere kar kanyo. Dada ni mondo mi awinja pach Daniel Ogeta e weche mag pur bende ntiere kanyo ang'e yodi gi kanyo piny jo Kenya kata jo pur bende ma Kenya bende koro wuok kendo dhi mana wacho ni gidhi nyiewo weche go mag pur kawuok e pinje maoko. Waranga ne wach moro ka mantiere ite mar 17 ka watieko kar kae Dan ntiere woni cartoon wana mogiti ko ni machinglo koro ka ntiere gik moko mopogore ang'eni dhuluma ni wacho gi oguyo kinde mani ko ni opogore ni miwijo sana kata kamano gin mana maka ipenye ka finance bill 2023 nitiere cartoon mantiere ite mar 17 mabende sani koro kinyalo neno kar ka nitie jogo ma ochung' nitie jogo ma ni bathe ka kuna gik mineno kar ka en ka gino minya neno nitie microscope ino kaka ing'iye kama gini jogi te ng'iyo yudo ka king'iye maber nitie mago gin ogai mag parties moko kanyo ka ging'iyo ni ng'ama wacho maen to gin gi register moro yudo ka embele kanyo jatend piny wacho ni obro bet kong'iyo ni to MPs mage wacho nang'o yudo ka momi koro ng'ani koro ogore koro gima koro timo iluongo ni microscope gima ing'iyo godo ka mongo maling matindo joma nie yod bura kacha ti wacho nang'o to kiti register omak endo ka oting'o kalam gi katas to ung'i gino mano kore pachi koro nyingi nitie dis kaka ni vote ung'i to jok mani gitungi ka tende rango ng'ato nigi tunge biro tung kata ng'ato boliedo mapoth ka ochalo ng'at moro mani lendo kinde moko mokalo timoro ogudu bende mawoni wang'eyo kar ka ogudu marakwar ni gi moro machalo rasta bende nitiere tung kacha moro bende oliede yo makare moko bende omakore ng'e ni jobura gido ginamo magitimo ka king'iyo kaka pichni go oketi yudo ka tung koni nitie ng'ama chalo gi kaka waneneno then tung koni be nitie jogi yudo koro ma jogi nigi jokorgi kodire kato nitiere votes to koni ji ng'eny koyo chano ka gima jadek koni ji ochomo 7 kata 6 nikech yudo mane kaka i expect mondo gimoro mang'o bedi koro ung'i mag joma ngodo sure mag joma osepimo ma koko tik to en kocha kabisa koro nitie moko ma dhi medre katisegi koro kokwanyi tisudo koni kikwanyi tisudo koni yes koro nyingi tisudo koni timi sura kamano erokamano Dan wacho kanyo nitie jogo moroko lemaro kwere jo-Jubilee jo-Ratong' maneno gi kanyo tieng' orwako orange piny ka moro bende nitie kanyo ma wiye kende waneno koro nang'o wang'e kacha ni an ng'a kata kamano mage grube mag jofwambo mane ka gire thuolo mag timo gik magitimo kanyo mago jo-cartoon kora moge jwang' walor gazet mar Daily Nation wadarango ite mokwongo mar gazet mar The Standard kaeto bende ang' watieke mana gi kanyo nitie sigana mathoth ahinya man ka ang'eni mwasemulo koto kong'o thuolo mar rango gi kata kamano ang'eni ang' wachako gi gazet mar The Standard e ite mar 4 kayo mantie sigana moro ma Edwin Sifuna bende osebedo kanyo kawacho iwacho ni ite mokwongo kar ka
wadatanga kaka intie mondi kae to wadonje ite mar ang'wen gi sigana mamoko mantiere kar kae. Mae mantiere kar ka. Mano seneta ma Nairobi bende koro chwalo twak e od bura. Mondo mi bano bura ma koro paro nowacho kanyo ni jatend migawo mochung' ne weche gi mago mag ohala kod kembe kod keto mwandu mano Moses Kuria koro okoromo bedo e apisi kaluwore kod gigo mano wacho. Mano omi peke ite mar ang'wen wadonjo iye kacha mondo warange. Wacho ni Ruto Levi weche gi duto mago mag neno ni omedo usuru jondik ji tich kata employers nigi ting' machalo nade. Kaito bende matimore e piny mangima wacho kapok odhi matimore oko mar Kenya nitiere weche gi mag mwandu mopogore opogore mantiere pacho kae. Mabende kaka neno kar ka nitiere 3T Minerals ma koro wacho ni Kenya bende koro donjo in that lucrative world. Tiende nang'o kera ni gin mage maponono gin mula koso gin mage mantiere iye kacha. Ite mar 6 kod 7 marange kachiel kod akawacho momipeke ite mar 20 kod 7. Koro nitiere jogo mano dhi neno gima notimore e Titanic. Mano ka gintiere kacha Atlantic Ocean. Ne gin jabich mane nitiere e ng'wech no mar chopo piny kucho. Jogo chopo piny kacha dan to poko winji kendo. Wacho ni bang' sa 1 gi dakika 45 bang' kane gisedonjo e pigno ma gidonjo iye. Magoro ne nenogi rada gi nolal makoro nok negi kata. Mane gima timore kar kanyo. Kendo koro oseor itemor jok moko mondo tema ne omany gi kama gintie. Wacho ni muya magidongo iye kacha nyalo tero gi mana ndalo di 4 mano ka ng'eny ma kinde ma gintiere go e bupi kacha kaka gidak Nyasaye mong'eyo. Kendo gintiere kar kacha nitie jaohala nitiere ng'ato gi wuode mantiere e bupi kanyo jaohala machielo bende gin kodi kacha gi jo mane tayo gi chendo go duto are chieng' Jumapil mano ka irango kata chieng' wuok tich. Wacho ni nyaka sani ndalo medo mana sudo odiochieng' ma kiny nyalo bedo ndalo 4 go dhi bedo kacha ka rumo koro kete kama chalo nade. Mogene mane gibe yudegi ka gingima. Iwacho ni achiel kuom gin ng'ama osebedo koyudo records mopogore opogore okete jaka Guinness Book of World Record. Iwacho ni gima osebedo kar kacha cha en osechopo nyaka space. Mano bende omipe kar kanyo koro mogi jo ang'ang' yude. Nitie weche go man kanyo amaranga ni ite mar 4. E ite mar 4 kanyo makoro nitie sigana momipe kar ka wach mar senator ni Edwin Sifuna. Oteso nitie weche mathoth ahinya motimore kar kanyo e ite mar 4. Sifuna files motion no mabende koro wacho kanyo ni gima dwarore oneno ka gima jatend migawo no Moses Kuria okoromo mar bedo e apis kaka jatend migawo e sirkal mar Kenya Kwanza kaluwore gi weche mochido mosiko kowacho e mbui kachiel kod mago bende mowacho ka nitiere rombe maoko. Iyudo ka osebet ka oluongo jofwambo gi ot mar fwambo moro kanyo ni mano fwambo mabende itie mantie buo Nairobi kaka osebwogo nyaka ni ok bi miu tenda weche mag lendo advertising mago to nowacho ni koyudo sirikal moro moro motimo lendo kodwa to wacho ni osedhi dala. Wacho ni chakri chieng' mano wacho no ma mano mana kaka no chakra lakini mano ok chakruok ne nitie scandal moro ma gi pacha no wuon ne ni otemo mondo oswei ji mondo ji kik par scandal ji par ni en wo mar Moses Kuria kod od fwambo mano kina dier wan okwan josigo wan mana messengers kaka wanene kaka wakawatime ka kenja kamera ni bro konye kawo ken jendiko obro ndiko gimoneno ken je radio wacho gimoneno mama okwan jowasigu nkor mag kaka wachoga ma kata king'iyo e Twitter mar gik ma wacho go ret kineno moko but koro omiyo koro yudo ka senator ma Nairobi wacho ni en gi paro moro ni ng'ani okoro mondo koro o hold office mo hold no gik ma wacho gi ok ber gi the status mar office mo hold mano ka wadhi kacha e ite machielo mabende ang'warang kanyo koro mogi jong kwadhi ka watieko chenro mantiere kar kae. Iwacho ni CAK kod weche mag school feeding program wadhi e ite mar 11
kanyo ka wayude kar kacha. Nairobi koro chako program achielo mabende koro nitie kaka telo mar county ma Nairobi mano kotene kata kod governor Johnson Sakaja. Koro nitiere man wacho ni Nairobi County School Feeding Program mabende no yawo odiochieng' manyoro kod jatend piny Kenya mane mwacho ni kane gintiere Roysambu Primary School. Dan kiwinjo wach machalo kamae kendo thuolo machielo iyudo nyithindo nyaka chiem ka gibedo e skul e ite mar 11 mano gazet mar The Standard kanyo kochiwe kar kacha inyalo wacho ang'o chiemo gibedo e skul ka gintiere kar ka ineno kanyo picha mar jatend piny Kenya gintiere kar ka kaeto wach machielo mabende ang' waneno ang' waranga kanyo gi kumoro achiel ang'eni kae ma watieko godo gazet mano mar The Standard ka gintiere kar kanyo ang'o minyalo wacho wiye kae weche mag chiemo bende koro nitiere ka nyithindo nyaka chiemo mondo gibed e skul somo tek ka in kech mbalariany tek zaidi lakini koro piny ka koro tek kabisa ok somre ka onge chiemo miyo amor kaneno ka imiyo nyithindo gi chiemo sikech kido ka ebo matek lakini kido ka miri relief moro mar chiemo at least bro mi motivation yudo maga nitie ka chon do ka yudo ni beni madho maziwa mar nyayo ano kana madho baba yudo ka nitie gi aspect mar motivation to come to school ma hapa ni mai koro jogitamo encourage mondo jiujo bi school mama ko repaja no kan giambe zaidi mama no biro neno kata kosta ko timore bende county mano Mawasin Gishu governor Mawasin Gishu mar Jonathan B beno ya uchendro no kana kata bilio Kipsang no chopo kata keno no poe maneno ni nyithindo bede sikul karo chenro gi mag chiemo ka gintiere kar kacha Sharon Ongawa ngeno madho maziwa ya nyayo ang'o kono ani gindo kinde ka bende ni gin skul bende jok mane we skul ni kech Sharon ang'o biri bang' kwasetieko kar kae kata kamano nitie weche makoro bende nitie kar kacha loba koro wacho ni wan ok onyal pull down gigo makenzo kero kar kacha mage mbui puonj mage mantiere kar kacha kakoro sano gino mawacho ni Good News Media mano K Times mabe nitie kar kanyo nomi puoth mano mar lando kata chiwo lendo magi mago magi weche go magi yalo e free to air television broadcasting services e higa mar 2015 awacho kanyo ni mana kaka Facebook kod gik mamoko nyaka idhie kambi mar Facebook itudi kodgi mondo mi gigolgi CAK ok de golgi kata kine magitiere kar kanyo wacho ni gin gionge teko matimo gik makamagi mondo mi puonj makamagi kik dhi nyime kech iwacho ni kama chudo bantiere ene mena gite nya podire moko no sim ga TV gite kama ntie no office no ema no simogi koro no beni en gite kono lakini wacho ni onge teko no wacho ni these houses like mama lendo watch religions gi they are either or migrants ariyo either commercial kata community ma onge mo wach ni en religious makamano koro mage mo mi wacho ni onge giteko no mano ka intie ka kanyo koro mag jwang so ma ne ite mara paka chel kanyo bed kod ng'eyo weche mag tuke bende nitie tuke kanyo nyakora mo gi jwang watieko gi kanyo Daniel Ogeta koro ka walore gi kanyo kendo mi thuolo mondo idhi land idhi luwe weche moko bende ma ibiro kata kiludo chieng' makawuono konono odiochieng' makawuono konono sigana ma wadhi neno kantiere e wang' jowi odiochieng' makawuono nyalo bedo ni en mane ma ponono mino ka idhi mipeka ahinya odiochieng' makawuono pod wadhi dok e bunge kendo mane yudo ka pod nitie clauses moko ma will be discussed mano wach mapek zaidi kendo yudo ka most of stations dhi miye prominence kata bende yes erokamano ahinya Dan kuom yudo thuolo mar biro mogi chiwo wageno ni tich adek mabiro pod wabobedo kodi kar ka wanone gazet mano mag Daily Nation kod mama The Standard ikono maling'ling sigana mindiko ikone nyakora mogi jwang kaka bende ruo erokamano ahinya kod thuolo mar biro kanyo koro mogi jwang awan kanyo kod Daniel Ogeta jandiko e gazet mar Daily Nation okinyi makawuono mano woyom iwacho ni e gwenge mopogore opogore ka intie gwenge mabondo kichomo kar kanyo direct bado yud mos kama intiere kar kanyo erokamano kuom kete chenro okinyi makono ka watieke kar ka aduogo kod twak mabiro dhi bedo kanyo ka walose iwacho ni e kinde ma wantiere kodi ka achiel kachiel ka wantiere kodi ka wanono paro mar chik mar omenda gigo manoloso odiochieng' manyoro gigo mananeno waduogo mondo mi walose kinde mabiro ka wantiere kar ka kik idhi mabor sa romo kanyo dakika 22 tok sa achiel ako ywe masani ka waduogo twak kaka koro dachako kik idhi mabor
chemi za uongo, stories za jaba ndo tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thunda Ngor ni raha peke yake. Yera sungi na nehanie. Rizi nitie mar puonjo mar nyiso gimonego winje through kamano. Ya wajo wadu matan disoreni. Saturday kose chopo. Wenga sherehe kende sherehe party time. Mount music, Mount style. Yeah. Mora marach. Lungani kolo instrumental. Lunga ni Lin Ramogi nyanya kach. Thum Dagmor, ngeso kangeso, sang'wen otieno. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur general. Igome jopur iluongo ne janego. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Ma nyathi ka mongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Royal Media Services. We have done it again. Royal Media Services thanks you, our esteemed viewer and listener, for voting for us in the Kuza Broadcasting Awards. Citizen TV and Radio Citizen won gold and silver in the People's Choice television station and radio station respectively, while Ramogi TV won bronze in the People's Choice television station category. And to crown it all, Royal Media Services won gold in the Ubunifu category, praising its technological advancement, subscribers to online content and innovative business model. You are the reason we are number one. Thank you, Kenya, for making us number one. Machiegni ya kora mogi joma seti konono magazeti kendo koro yena wando miwachak twak odiochieng' ma kawuono ka wada nono mano paro mar chik mar omenda ka wantiere kodi kachiel wana mondo miwatudre achiel kachiel ka wan kodi e chenro mopogore opogore ma bende okinyi ma kawuono da bedo kae ka watwa kod okil Kamaloka ma bende osebedo kacha kaluwo chenro gi mago maga iwacho kanyo ni mago chenro mpogore opogore kanyo ka otenore kod tudruok mago mantiere kacha e od bura nyaka sani kama paro mar chik mar omenda finance bill ni osechope. En ang'o manyalo bedo kanyo ni iwache mano ka otenore kod paro mar chik nyakora mogi jwang' ma kochopo
odiochieng'no manyoro otieno ombulu ne ogo kendo ombulu mane ogo kata nyikora Ramogi Jwang' nokelo paro mopogore opogore. Jod bura ne nitie kendo jod bura kitgi mane gintiere kar kanyo iwacho ni paro mienjo mopogore opogore to ahinya gin mago minyalo wach kanyo ni en paro motenore kod paro mar chikni mar omenda. Nitiere paro madito manochwal kar kacha, nitiere mago mano lute ombulu kendo mano kawo thuolo malach ahinya ka oganda lose. Wadendo wawinj pacho kil kama loka man go okinyi ma kawuono wan go acha Green Odera wadani wawuogo achiel kachiel kuok e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono otudore kodwa yor lony no mano mar Zoom mondo mi okonwa ni ento nyaka sani oneno paro mar chikni kama ochomo kama chalo nade to jod bura kaka ne ogoyo ombulu odiochieng' manyoro ne ochalo nade, pogruok kod ombulu manogo mano juma mokalo en mane, to bende adieri nitiere e dwaro mar chwalo omenda manyakonyo budget ma higani. An kae kod Green Odera nyakora Ramogi Jwang' adani arwake e chenro mano kama wantiere kar kanyo. Green Odera oyawre ka ene kaunti ma Kisumu kinyi ma kawuono. Arwaki ni machiegni e chenro inyalo miwa pachi kotenore kod paro mar chik to ahinya ombulu mano go odiochieng'no manyoro moko kuom paro odiochieng' ma kawuono pod gidhi nyime kata kama nyakonwa kon mago mane winjo odiochieng' manyoro to ahinya mano mar digital asset e wechego mag osuru monego bed ni ng'ado kar kanyo, mago mag digital influencers kaachiel koda ka weche mamoko mag osuru ni mano mar mauta gi moko bende mantiere kar kanyo machiegni. Green Lofas, erokamano kuom rwake twak okinyi ma kawuono kendo amor mondo wawuoye wach manotimre bunge nyoro kaluwre gi weche mag tax ama finance bill mar 2023-2024. Kisumu chiwo maber, erokamano kuom rwake twak. Kwachako e wach mar finance bill 2023 ni nitiere gik moko ariyo ama gik moko adek mosetimre ma oripoti ng'wang'o jawinjo marwa ama ng'ata man gi interest mag weche mag kaka ushuru mar Kenya bedo collected ma nyaka ting' wang'wa malo. Iwacho kare nitie kura manogore mokwongo wik mokalo kendo waneno ka nitiere kura mane gore nyoro. Gima osetimre ma oripo yal wang'wa moripo wang'e, nitie gimoro motimre ma ji mang'eny nok ong'eyo. Ne nitiere request manowuok kuom jo treasury modhi e bunge kakwayo no omigi nafas mondo osom budget kendo e yo mopondo ahinya nosom budget moro apart from what people knew, nosom budget moro karibu aparo noluong members mondo odhi assembly aparo Jumapil. Koro magi gik makineno to nyaka wapenjo niya, mokwongo be sirikal mar Kenya Kwanza ama sirikal mar Mheshimiwa Ruto be ne en ready e weche mag finance bill kod kaka ne e ikruok margi ka wadhi e the new financial year. To mar ariyo nitiere weche misewacho mang'eny wach finance bill ni kaka en kendo waseneno opposition mang'eny kawuok e yore mopogore opogore kaka yore mag tax mobedo recommended e mafuta. Waseneno ka nitiere kuonde moko ma ji wuoye kaka digital tax kod tax mimiyo influencers matiyo weche mag internet e kaka yore mag yuto. Now, kuma nyaka wawinjre gi sirikal Lofas en ni yuto mar ng'ata nyaka bed ni chulo ushuru. No, ng'ata matiyo go any resources ma wan go e yore mag yuto mondo yud kaka ojikimu kimaisha nyaka yud ga aspect mar chulo ushuru. To for a long time nikech ne waonge regulations ama ne waonge sheria ma regulate area mar digital ama operations mag digital influencers, wasebedo ka that area ama serikal ne ok keto makini ahinya. But wasefwenyo influencers gi ama avenue mar social media influencing osebedo kar yuto mar jomatindo e yo mang'eny. Yen chon gimomiyo jomatindo nok chul ushuru Cleophas ne ushuru ni chulo mana gi jok mane tiyo informal employment. To sani waseneno ka influencers nigi avenues mag loso pesa e yore mopogore opogore ka gitiyo gi say likes magin go e platforms mopogore opogore kaka yore gi mag yuto. Omiyo sheria nyaka
bed ne apply ni kila ng'ato. Sheria nyaka ng'i kila ng'ato gi yuto mare kod kuma oyute mondo ng'ata man gi yuto moro amora ma miye kaka ojikimu kimaisha yud kaka contribute e national budget. Kuma wapogre gi sirikal mar Kenya Kwanza en ni magi ok gik michiew to igoya goya ni ndam oripo wabed no jogi chulo ushuru. Nyaka bed process mar keto sheria, to sheria chako kogu polisi. Okibeda beda ni ichiew to iwacho ni sirikal dwaro pesa, nyaka wang'i kuma pesa ni dhi wuoke. To onge public participation moro mitimo, onge sector leaders mibet piny miluongo mobet piny mu ulalre godo, onge kata sheria. Kata sani kwa wuoyo about tax ma idwa made digital influencers bi onge sheria moro malong'o ma regulate that market apart from sheria moko mokalo wiye onge sheria moro malong'o molosa ni mae sheria ma govern operations mar the digital aya mos kanyo manya bedo kanyo niero walal matin kanyo wacho ni stima be nya bedo ni olal kanyo county ma Kisumu ka gintiere kar kanyo koro Ramogi Jwang wayawo mana tol bende wakoni kani pachi kotenore kod kaka joribura nogo ombulu odiochieng' manyoro nyalo bedo ni en mane ka koro sani wan gi oganda mopogore opogore mano godo achiel kachiel mar mbui maro mar Facebook mar Ramogi TV ka nyaka sani bende wakoni mana gino mantiere kar kanyo wanyalo mana dwaro ng'eyo ni into iyude e yo machalo nade. Wantiere kodi kachiel kachiel nyaka Ramogi Jwang bed kodwa nyaka giko ka koro sani bende wakoni kanyo ni ote mayoronwa kar kae kotenore kod paro ni nya bedo ni en mane. Ka wantiere kodi kachiel kachiel paro mar kwedo osuru ni en mane. Antiere kodi ka achiel kachiel koro ka wayudo thuolo mar tudore gi Green Odera ang' wayude kanyo achiel kachiel. Wantiere kanyo kwa Ramogi Jwang kod ote mabende yeno koro mondo mi wakale sani. Brenda Velain wacho kanyo ni awinjo makare kantiere Mombasa sani Kenya to dok mana e zero. Kamachielo Odhiambo Joseph Kombo wacho kanyo ni entiere chenro kendo orito ka entiere Nakuru. Winjo tuwa kanyo kod Green Odera ka entiere studio ka entiere county mano ma Kisumu. Ntie paro mathoth bende mantie nyaka Ramogi Jwang mago mag paro mar chikno mano mar omenda mabende ka wadhi go nyime ang'ena wayude kolure gi pek mar ngima mabende sani osebedo kar ka jopiny to koro wacho nare jobura bende koro dwani osuru ma idhi ng'adi ji mora mora mantiere kacha mantiere mbui owacho ni mago bende mondo mi oduok piny mane paro moko mantiere kar kanyo. Tundo wacho nade Derek Okomo wacho kanyo ni oneno chenro kendo makare kendo koro oyudo twak mano ka en Kerugoya town kendo koro pache en ni osuru ni ok onego bed ni iketo mage mwandu mopogore opogore en koro Kerugoya town mar 16 mano mar usuru makore dhi med kacha wi modhi mopogore opogore. Green Odera erokamano kuom duogo kendo watimo mos komano mano timore kanyo kani tudri kodwa e yor Zoom sani nyamana dhi nyime kama ni chope to nyaka kanyo kama intiere inyalo mana konowa kieto ombulu moneno ka nigo odiochieng' manyoro paro ni nowach kanyo ni mondo mi oloke mano katenore kod kata dwaro mar jodbura maseme mano James Nyikal owacho kanyo ni osuru ni kata ka ikete kata tamalo 5 en atamalo 5 ni jogi duto te kinde mokalo osebed king'ado gi osuru ni maromo nade en atamalo 5 podi ne kata jogo makata ka chik ni pok oketi tiende nang'o ne jogo mayuto margi ni piny. Nitiere paro mane kata John Badi bende wacho odiochieng' manyoro kowacho kanyo ni jogi makoro sani de juog atamalo 5 gi magi aslas magi jok monego bed ni miyo lwasi mar timo tich e yo moro mani kare. Kurka kori in kako kil kamaloka nitiere paro ma oganda koro biro go ni nitiere moko ma inyalo ter kata e doho en mane manyalo bedo kata ne nigi thuolo mar chopo kata e doho mondo mi ka ikwedogi ni paro ni to ken paro moro makare. Erokamano Cleophas Gomos jo Kenya Power notimo gima gitimo pile koro kama doke e penjo mipenja kwaneno twak mopogore opogore of course ne waneno ka ji jotendwa mopogore opogore ochung' e yo mopogore opogore e yore mar influencers ni kod tax moripo chon gima nyaka wang'e Cleophas jo Kenya duto ng'ata man gi formal yo moro
mar yuto nitie tax moro ma gichulo. Koro mano baseline muri po bed nwachake mbakani. Obed ja boda, obed ja lot, obed ja ngata man giyo moro mar yuto. Nitie yo achiel ama ariyo mo contribute go ama mo kelo go pesa ne serikal e yor serikal mar yuto through taxes. Omiyo kik wawach ni jomoko kuripo bet tax nikech gin aslas ama ngo tax to ji duto nyaka chul. Gima nyaka watim en ni nyaka wa align policies mag government kod realities magwa kaka jopiny. Nikech ana awuon kuma chunge aonge shida na digital influencers ama jok matiyo gi yore mag mbiu mondo ochul tax moro matin through yuto margi. Mane yo maginyalo contribute go through a national development. Gima nyaka watim, nyaka wabed piny mwago mbaka mwawinj niya to yuto ni chalo nade. Kiko wacha no omera intie pesa moro misebedo kiyude e videos ni mag YouTube ama ngo ama advertisement mitimo, koro pesa no wadwaro ni miwa pesa marom kama. Be sirikal oseketo market study bo winjo ni yuto mar jogi chal kama to en predictable yo manade. Nikech jok mosomo sheria mag tax bro ngisi ni yo achiel ama gimoro achiel mang'iyo ng'at machulo tax, ng'at machulo tax ng'ato ripo chul tax en predictability mar income. Yani pesa moyudo ni en pesa mwang'e ni e dwe ma kama onyalo oyudo pesa ma kama. Koro that income must be predictable. To ka income en gimoro ma spontaneous ma seche gi oyudo gimoro